Erokamano nying'e ni kaka wan jogo mane opuodho wang' chik ma odil gi ratiro mag dhano. Ne waketo gik moko kaka rule of law. Rule of law no tiende ni ji odak e bwo chik. Maka sirikal ma executive ma police ni e bwoye file ni japiny moro oketho chik. Tije en mako ng'atcha mondo tere doho, mondo doho onyisi ni ayudo ka ng'ani ketho chik e yo makama. Koro doho ema golo kum ne ng'atcha. Tiyudo ni mano nyicha ok otimore, ma thoth jorowere mane owuok mane ng'anyo thothgi nochiel gi magina. Moko kuom gi olal nyaka sani. Wakili kaka Dudley gi nosebedo ka nono ni to jok manolalgi nolal e yo mane. To sirikal ok osebedo gi ratiro mar osebedo gi mibadhi mang'eny, ok dwa wacho ni to jogi nolal e yo mane. Koro emomiyo iyudo ni ratiro mag dhano mang'eny osebedo ka orochore sana chakre higa mokalo dwe mar 6 gi dwe mar 7 2024 mane joma jorowere ma Gen Z nowuok ayanga mondo okwed chik mane dhi kelo finance bill mane itiyogo mar kaka inyalo los pesa kendo kaka inyalo ti kodgi e higa mar 24 kod 25. To mage momiyo wawacho ni nitie jok mane ok nigi chik manyien ni e chunygi. Koro kato ne gin thothgi gin jok manotiyo kata nobedo e sirikal ndalo mane watiyo gi chik machon cha. Koro gibiro gi paro mane gin go chon cha ni kaka ne gitiyo chon cha kaka pod gibiro dhi mbele. Emomiyo ineno ka seche moko kata ka ging'e ni nitiere migepe sirikal monego bed ni tiyo kigin ma ok ng'ato omiyogi direction ni kama kaka onego ti tiju, to pod gisieko gi paro moko ma nyaka koro jopiny ring mane do mondo geng' nikech ka giseolo oda no to migawo mar sirikal motelne gi ker no nigi nguvu mar timo gik moko gi thuon. Koro emomiyo nyaka ji dhi mane do macho ni mondo parnegi. Koro jopiny osebedo ka sana jo riwruok mag oganda tiyo gi resources mang'eny mar dhi e doho mar gayo gik ma sirikal mamalo timo ka gin gi paro mane gin go ndalo machon. Thoth gi wigi jawil ga ni wan gi chik manyien ma kapok itimo gimoro nyaka ipenji ni en gini adwa kwayo koso adwa chiwo oda. Nikech kaka koro manyicha kero timo mar direct ni mondo migawo mar EACC kod prosecutor kod kiang'o oloso committee moro. Ing'e ni en gima nyalo timore, lakini inyalo mana kwayogi ni kaka ginyalo loso a multi-agency team. To gin giwegi voluntarily nikech gigwaseneno kitimo kata ndalo yiero. IBC loso committee moro moriwore kod ethics and anti-corruption mar chungo jogo madhi chung and so on and so forth. Koro gin gik manyalo timore, but ok onego bed ni obiro in the form of directive moa ikulu ni rais owacho kendo gino biro bedo e bwo ofise. Once nitimo mano to koro ichako irocho gima ne samoro ne idea maber mane nyalo konyo. Emomiyo nyicha miyo jo riwruok mag oganda odhi e doho mowacho ni ma ok onego timre. Koro mago gik mosebedo ka timore, to ber ni samoro amora magitimore kata obedo ni jo Kenya mang'eny pok obedo gi ng'eyo kuom chik manyien ni. Riwruok mag oganda osebedo ka luwo gigi achiel kachiel ma kama gineno ka koro migawo moro amora mar sirikal dwa kalo tong' to gidhi e doho to gigeng'o. Anyalo wacho ni yes, doho osebedo gi changamoto, gine mane kuongo kelo shida. Inyalo kata paro ni yiero mar 2013 ne ok owinje yo ma kaka nowinje ni ji wakili kaka Dudley gi wacho ni justice must not only be done to nyaka neno timore ayanga. Nitie kaka yiero mar ker mar 2013 jopiny pod nigi toch nyaka sani ni to nikech nitie kaka jo Supreme Court owegi
kor lwasi. Nikech ne ok mokwongo kata uamusi gino kaka ne ging'ado burano ne ok giketo ayanga ni wang'ade nikech kama. Koro omiyo ji osebedo kod toka matin kuom migawo mar do, lakini anyalo wacho ni kuom migawo adek mag sirikal mamalo ka nitiere migawo mosebedo kaka okumba e weche chike manyien to en migawo mar doho. Yes, embe en gi dhano matimo makosa kaka ng'ato timo makosa moko samoro nitiere be wachore opoko ng'ato miyowa evidence though waseneno achiel kachiel moko ma iwacho ni be kawo pesa mana kaka nchi rais wache legico but king'iyo kuom migepni adek go mag sirikal mamalo inyalo wacho ni migawo mar doho migawo mosebedo kochung' motegno kako kumba matemo ng'iyo malong'o ni to chik mar katiba mane waloso 2010 be itiyo kaka nyalore. Koro anyalo wacho ni yes, wasetimo atua kinyisa ni nikech sikul inono gik moko kuom 10 kata kuom 100. Anyalo wacho ni by and large we are around between 60 kod 70%. We are not 100% because of changamoto mwasewachogo, lakini on overall waseneno ka jopiny sani koro medo bedo gi duol mar penjo. Ing'eno chone nyaka ne jopiny rit ni Suba Churchill obi mondo nyisigi ni haki margi oserochi. To sani waneno ka ji wuok auka kendgi go haki yetu. Ing'eni bacho kene ni haki yetu ntiere niya mokwongo ong'e haki mare kendo oko bibet piny no rito ni mondo ng'ate mabio nyise oyie kawo atua okang' machielo mar lando kendo mar wacho pingo ni haki mare ng'ato oserocho and so on. Koro mago gin progress mwaseyudo, and of course Dudley will confirm ni gigi ok timre dichiel. Ing'eni ok en gimoro ni kaka dilos kahawa ni teknin gi pi maliet gi sukachi moro gi kikombe ni to ngang kahawa ni kanyo. Koro gin gik matimore mos and because nitiere jogo matemo duoko wa chien, temo keto break, samoro be pingowa, samoro be luongowa nyinge magalagala kaka ni wachono. Miyo samoro process nyalo ni slow, lakini bedo ni ker manopingo, bedo ni ker masani ma achiel kuom jogo manopingo chik oseyango ni tarik 27 dwe mar 8 biro bedo katiba day. I think mano en atua mabiro miyo kata jopiny biro wacho ni okay, in ema ne wacho ni ma en katiba day. Ang'o misetimo nyaka ni donje because it will obro kedo platform moko jopiny nyalo hold accountable jo platform moko ma jopiny nyalo penje go ni tang'o ma nisetimo nyaka ne wa celebrate katiba day mokalo nyaka machielo ni. Koro mano en atua manyo anyalo wacho ni en gimonego puo nikech kata e Bible inyisowa ni nitie ng'ato ni Saul to kamoro noduogo loko nyinge ni Paul. Koro nitiere gima Kesong wacho ni Damascus moment. Koro ka rais ochope Damascus moment moneno ni chik maber mosemiye tich. In fact nyaka nochak pingeno en moseyudo tich throughout kaka MP exactly kaka minister kaka jalup jafe kata sani koro en ema ene kom. Koro chik ni osekonye malich molo kata joma moko. Kapok wadhi yuyo marwa mokwongo wadongi